Mungu dendo ni family life. Kawuono wada puonjre puonj mamit kabisa. En puonj ma wakelo koluwore gi kwayo kata ote mwaseyudo ma ji gombo ni mondo wawuoye kawuono. Kawuono wadhi wuoye ma kizungu dendo ni love in marriage. Atema loke ni hera ei keny. Hera ei keny. Wada ng'ien to hera ei keny chal nade, ere kaka doyud hera ne jogo manie keny. Omiyo wakwayi ni gimoro ma mitimo koro ket kando, ket tenge mondo wapuonjre kodi kanyachiel. Warwako penjo, warwako medo, warwako tudruok kokalo kuom yore mwaketo mag mbuigo gi namba simu bende maringo piny kanyo ni penjo moro amora madibed go kata medo moro amora madibed go e chenro mwadhi go nyime ni warwako kendo wabiro some yamo mondo jo piny opuonjre kendo ng'e kabisa ni ere kaka ginyalo tego hera e keny ma gintiere. Kata ne joma neno pok odonjo e keny to ere yore ma ginyalo bedo ka gidonjo e keny to ginyalo gero godo hera margi mondo gibed gi johera mong'eyo jo utegi mong'eyo ber mar hera to gi gima hera kelo e keny. Koro mi wakwayi ni ka wachako to wabed kanyachiel nyaka ang' watieki nikech en puonjruok madhi maber pile ka pile. Wathoro winjo ji ka pako chenro ni en chenro mabiro gi konyruok mathoth. Omiyo in bende kawuono nyaka ang' iyud achiel ariyo adek mamor madhi mori mondo iyud godo puonj mwachako kawuono. Erokamano. Erokamano kitimo introduction mapek kabisa. Nyaka ng'era. Ing'e ni hera en gima duong' kendo en gima lich ahinya. Ma en dholuo kizungu ni wada kendo dholuo en wach. En wach Ma ng'ata tiyo kode. Obed nyathi matin tiyo kode, obed ng'ama kijana tiyo kode, obed ng'ama osadhi kar tedo, obed jaduong' moti, nyaka jirani be tiyo kode. Omiyo hera en gima duong' ahinya. Ma kionge hera no kata mana jirani bende koro kinyal winjrigo. Tek ndiko iwacho ni inyalo yiero gik mang'eny lakini achiel kuom gik mok yiero en jirani. Gik mok inyalo yiero mang'eny kabisa. Inyalo yiero law miero, inyalo yiero kamidwa dake, inyalo yiero mitoka miringogo, inyalo yiero nyaka kuonde miwuothe, kuonde mag chiemo, inyalo yiero. To tok yiero mago, puma kaka miyiero ndo dake cha, jirani moro mosieko. Ogo touch kanyo. Benen kanyo. Koro ka ninyis jirani nang'o ni muga itango koro angi wuga ka. Jok man gi pesa to seche moko chuno ni odhi monyiew kanyo te koro. Koro ng'eni nyaka un jirende un mage kata oriembo. To mana kamano we matin. Kawuono wada puonjre hera e keny. Otherwise ageno ni weekend mari obedo maber. Obedo mopong kendo mopugno chuth gi weche mang'eny mathoth. To wagbono Nyasero kamano. Familia ni maber. Wangima. Mano ber kabisa. Koro kapok wachako, anani mondo koro ilam ne oganda mondo koro wachaka wagwedhre. Walemo. Ruodhwa bende Nyasachwa wagoni erokamano. Nikech in wuon ng'uono kendo in wuon teko gi nyalo duto manie piny ni kuomi Nyasaye. Wagoni erokamano kuom tayowa nyaka nwawuog e studio ka wik mokalo kendo ikelowa kawuono ni mondo wapuonjre kuom ngima mar joot kata siri mag dak, family life gi dho kisungu. Ok wan lony ahinya Nyasachwa madwa puonj jogi nikech jogi nitie man gi rieko moloyowa. To nikech thuolo mimiyowa matis ni Nyasaye madi puonjri kodwa karo mari chikowa gi weche mwadwa wacho gi puonjruok mwadhi bedogo ka mondo wayud konyruok ka giko ne chopo. Ka ok kamano to roho mari otawa wachako nyaka ang' watieki e nying Yesu ma Jawar. Amen. Erokamano we matin. Hera ma joot. Ng'ato nyalo pinye to hera nang'o? Love in marriage. Love in marriage. Ni to hera miwuoyen. Hera wach ne rach. Hera tek.
Ji bende understand hera ni mopogore. Correct. Dongino kaka jothumbe bende gwaga thum to hera be mutimo cathedral. Giwero hera marach malich. Ng'ato kata kichako ni adhiambo to hera nyaka owuo iye kamoro. Hera. Ng'ato kata ng'awacho ni ora ne amanyi rusinga kiang'o to nyaka inyga gimo hera nitie. Omiyo hera wachne rach. To we ateme ng'iyo kaka atemo manyo ni to hera e keny. Ok ada wuo hera. Kech hera en pap maduong'. En bungu. Ng'ato dhi to lumo mana kama onyalo, ng'ama chielo be lumo kama onyalo. Koro atemo nono ni to hera e keny en ang'o? Hera e keny en ang'o? En ang'o? Hera e keny en ang'o? Kaka pile wachaki kisungu emo beto yoto gi dhok. Kasto wang' waloko. Koro nitie yore mang'eny minyalo fuono go tiend hera e keny. To ma yudo momora, koro chak loko. Ni it is the action of deliberately choosing to dedicate yourself. Ni it is the deliberate action of choosing to dedicate yourself and energies to make your loved one happy. En okang' no mabende koro ichiwori mondo iyier gino mabende koro nyalo moro jahera ni. En deliberate en gima ichano. Idhi oko mar timo. En gima gimipango. Gimiyiero ni mato ko nyaka tim ayanga mondo jalo jahera nana mahero mwadago no. Ikete mondo bed mang'oa mamor. Kendo teko ni te energies. Teko ni te itiyogo mondo mi jahera nyang'oa mor mane hera e keny. Gimoro amora mitimo teko ni duto te nyaka itim mondo mi mor godo jahera. Ok en ni timo, en iwuok oko mar timo. You purpose. Ichiwori. You deliberately. Omiyo okoyot. Ibet piny mipanto en ang'o gini maka timo to dhi miyo jahera na ocha bedo mang'oa mamor. Aya gino nogo no masingini maneno teko mane madwarore mondo atime go. Iwuok oko matimo matime mondo jahera ni cha bang'e to dhi one ni oyo wuod wegi to timre nade ohera. Mane kaka afuone e yo machuok, but jowinjo be kang'o dhi e tiende gine ni odhi nono to gibedo mana mekgi iwinjo gibiro to nyaka ng'injo ni nitie wach ma deliberate action to kod energy and also making your loved one happy. Adego nyaka ng'o yudi kang'o dhi fuono mano kore e hera ng'o e keny. We matin keny keny duong' to wakaw mana pat matin, wakaw mana hera. Koro hera ni modo wuoye kawuono. Kech wada neno modo ni ang'o meme gino bende ji kacha to hera ng'eny. Kato with time biro ni hera ni bende koro dhi maber. Arusi timo gi pesa modhao. Nyochi wanyo tim kwa simu tupoda panjo ne. Ilo wabati samu chako ng'iyo. Wakel kanyamano wapo gidonye keny. Samu kichako ng'iyo. Jio hera jal ma ikaw simu, igo simu ne wadu. Kada wan bangda kapato, gimuwaji ni ng'eni onge. Okay, idhi nade. Kada bedo manene tich. Ni ng'ada kodi. Ana interview ya. Kada interview. Ni koro ng'adi. Ine mi ng'adi. Ni ng'adi. Ine mi ng'adi. Mano era timo cathedral. Era timo cathedral. Dongi ni ai ng'adi tiyo na pesa. Ai ni tiyo na pesa ng'adi. Koro an magocho. En magocho. Wach pesa be koro kudonye. Yujo ka gocho nga mere midhi ne kasara. Emini ndo na oko. Iwacho ni wuok ne oko. Wuok ne oko. Wach matek ahinya ni hera duong'. Hera duong'. To we matin nitie Kisumu wacho ni foundation kata mise. Nitie kijamano osiemo wajidumo no kal. Kane wach foundation utamo chiengcha. No ndiko no kaneno. We anyise ni kamala. Angeno winyo kawuono. Foundation en mise gi dholuo. Mise gi dholuo. Koro nitie mise makelo hera e keny. Ging'eny. To ang' ni winyo koko wuoyo to akwany mana abiriyo ka ndalo abiriyo mag juma.
abiriyo gi gin mise motegno ma nyaka ka ng'ato nie keny ni nyaka obed gi misego, nyaka otim yo ma misego, nyaka ang' yudo ka owuoyo kata okwanyo mise moro. Namba achiel, ng'uono, forgiveness. Mano mise mar keny. Keny ka onge ng'uono, to ji obarore. Ang' nowuoyo malach, but ng'uono en achiel kuom mise mar ang'o? Mar keny. Tiende niya, gima temo kelo dongo uwe hera. Hera ni mondo obed e keny nyaka ang' oyiengre kuom mise. Namba achiel owacho ni nang'o? En forgiveness. Forgiveness en ni jahera ni nyaka ng'e yo moenigo tibe iwenego. Nikech kier to nyaka ang' time nade? Nyaka ang' bede. Kier nyaka ang' wuoge oko ka. Mano mise mokwongo. Mar ariyo, mato tamalo gi dholuo. Affection. Tudruok e yor paro. Hera ma dwaro gombo. Akiena wach ni mano giwinje affection. Ng'among'eyo kaka okal nyocho duoka wach foundation jang no ndikno. Affection ni okena ni wache gi dhoge nyaka nene tim. Iwinjo? Nyaka nene tim. Mano be mise motegno mar ang'o? Mar tego hera e ang'o? E keny. Mar adek, compliment en pako. Pako. Ni hera ka keny ka pak nyaka bede. Nyawe kaunti ndisori. Launi ogoli. Karibu ndisri ga. Bas. Nyasaye no para. Ayuto. To ka kuon boted mamit ai. Kaona yie. Iwinjo? Osiepna moro ne wacho ni kata ka dhako timo makosa to kidhao ne ipake. Kata ka kuno wuok modhi e pinyi sin nyawegi. Ni kinyi nyisa mokege makene tinde mokege ber. In fact atan mogo ni nase wacho ni kikwa nyiewe. Mogo ni ok ber. Bet ing'e gima kata simo nto eni oluth kuon otur yawa. Kinwa moro na kumat. Owango ni ringo ni gas matinde gi ulial matek. Compliment. Mano mise maradi. Marade. Communication. Wuoyo. Jok mosetimo research wacho ni keny mang'eny bedo gi chandruok nikech communication nok. Communication kosabedo ni nok. In fact wacho ni percentage mang'eny makethre keny en wuoyo. En mise wa namba 4. Namba 5, respect. Luor. Ng'ato nyaka chiw luor kako winjore, samo winjore, kamo winjore. Iwinjo? Kata iyo wang' mochuo polo to idwa dhawo gi jaodi to ji nitie. Nyaka ing'e kaka ikweyo mirima. Wuon ng'ane mana to mano luor odhi. Ichayo wuon paru. To kata ka in ng'ama dichuo. Jaodi nigi mon wetegi kiang'o to gimotimo marach. Luonge gi kisungu. Ok mana kama india ni hwa. Luonge gi kisungu. Mino mondi. We will come out with chabiwa ginene. Iwinjo? Iluonge kako osiep. Luor. Ok moro mama uchunge la roguja. Todwa chako bole ko akon. Ing'e ni wacho ga ne dichuo onego beni en ng'at moro ma bende koro bedo authoritative. Authoritative beda. To authoritative ok chun. Mina nyango na nyisi nango. Authority no? Authoritative. Ok chune. Ng'e no gibedo authoritative e yodi ka. Koro kange pako dhako gima bende koro ang'e ni chando ga chwo mang'eny sama koro idhi luongo jaodi e kind ji kamano to ji yang ne bukre ne yawa dhako long'ane. Afadhali loyi. Afadhali dono wacho gino kamoro. Afadhali dhako loyi tidongri. Afadhali dhako loyi tidongri. Molo dhako tichandri. Tanga ngeni yo penje janena no penje. Wane mise maradi? Wane mise mara auchiel respect. Mana beach. Dok mise mokwongo neno ng'uono. Mar ariyo neno affection. Mar adek neno compliment. Pak. Pak. Ang'wen wuoyo.
wuoyo communication, abich e luor, abich e luor. Mar auchiel, romance. Kama ng'eni hero winjo. Mano mise mutegno. Chando ji. Ka ketho udi. Marach. Romance. Ng'ane kia romance. Ka. Di mise nyiewo ne nyako maua. Chuo magi iwacho ni mago gige misungo do. Magi misungo. Magi gige misungo. Flower to koro dhiki manang'o. Makana ni miya pesa dhenyo gige. Iwacho ni even a small note. Kata mana ewi otanda. Kapo ni jauduk ti. Simo mara mar go ni apari taonge wacho. Tiga. Romance. Kapo kidhie moko mang'eny matimre nikech romance. To gik moko matimo mathindo gi. Tego keny. Gima temoga kelo gigi jadolo iyudo ni sama ji osenyomore koro wadga ji jodongo. Ni aina ti wadongo. Aina ti wadongo. Kaga thulu mondo ndik note no ne love ichalo ini wuon ga dichwe. Ine ni dukuri nyathi. Note to tek duoko. To simu to dongin go. Golo pesa ting'eyo. Okar simu ka mindika min ng'ane. Kawuonta para na musi secheki. Ang'eno maber, uno maber onti. Tiling. Kadi ndiko ni kawuono pek tiwe kamano. Romance. Communicate. Samu chiemo od ka, onge gimitimo, chiemo ting'e wang' jaudi. Ng'eng'e wang' to be noko boy. Oi chiemo ting'e news. Chiemo tine simu. Mana ng'alo kokono. Tidi. Romance okeneno otanda kende. Weche mang'eny moluoro otanda to chun. Jadolo koro pang pesa. Mana wakani. Wapang me ode. Wan gi kombe ariyo ka in gi sofa simo kom ne koni tebe kono jo sama koro chiemo kinyi wang jaudi. Bunu bedo opposite. Unya bedo opposite, unya bedo side by. Ingene opposite ber, side by side ber. Seche moko dwani ng'ato pidho nyawad ka pod une kend pod utendo. Ingene nitie ni moko mabe nyithindo nitie iye ka. Koro utimo romance gi rieko. To nitie sama pod unji ariyo. Inya kata bedo kuom ng'ato. Otiek bise mar abiriyo. Kawuono mit. Mise mar abiriyo en trust. Geno. Mano mar abiriyo. Onge keny mora. Mang ni wacho nitie hera. Ka gik moko abiriyo gi onge. Trust nyaka bedie. Gik moko abiriyo gi te. Ma en makoro odine mar abiriyo. Ka jaduong' wacho ni min ng'ane kawuono to wadhi tich Uganda. Waduogo bang' jumbe adi? 2. Ng'e ni jaodi odhi ang'owa tich. Mane ming'e. Ang'eyo ni sipe moko nyabi ni omera jaodi jani kanye en mabe. To modhi Uganda. Oma beto jope na. Odhi ka omeli madhi Bukoba gi Homa Bay. Seche moko ng'ado route machielo. Bas. Trust. Gima temo kelo en trust, genruok. Kinde ng'ama dichuo gi nyamiyo. Mano ka nitie keny, hera dhi bet keny. To gik moko biro kopukore oko. Ni onge. Steve to makoni ni. Magi apa ni mise. Apa ni jadolo nongo beni gigi. Kapok ji odonje keny maber kabisa nongo beni gi piny ng'ato puonjore wuon to bende gigi ana wuon anyalo timo. Siyude. Okwaya ya school mapuonjo ji keny kako. Dongo school ose. Mano waluongo ni pillars of marriage. Pillars of marriage. Ng'ato jawinjo wa kare janeno wanyalo dhi mayar to boydo ka gin ng'eny moko 20 ng'ato ndike 20 ng'ato ndike 100 mano ok rach. To ka ng'it chalo gi abiro ge mongeko mathono. To kango pocha to yudo ka kara abiro wagi pod nitie kuome meke 100 ka. Iboydo ka meke kata mana 20 kuom 100 omak mana achiel. Ya nikech gigi be kang'iyo gi ilo ka gigi sama ng'ato chako keny kata sama ng'ato sero nyako kata sama ji nie kisera ilo ka all these sevens gin gik mabodo practice te. Correct. Gin gik mabodo practice nikech ng'uono ka kihero jahera ni koth timo mistake nyaka ng'ikwae ng'uono. Affection cha sama ini cha feel word. Kabisa. Upong. Jal muwuothe koth tigolo kata koti. Imi. Dong timore.
in ko chami to en kik otime nade chame bas to gisani do ka koro ka ji osebedo joma dongo ra koyo chamo dhako to in ni kendi koyo ne wawuok wate kila ng'ata ikore then wan gi compliment pa konyo wadu kata simo ko timo timo maber ka woni yerwi lose ka woni loso wi men to isuko kanye bas ini pake aya communication bedo ka people communicate then samoto mor kesera in kanya bla bla warum nade bla bla ngeny kabisa gi respect gi romance gi trust koro ido ka koro ka ji osedonje gini mami ido ka nanyisi ne arus de moko kethre nikech koro gi koro dhi to lal ngan ne timo naga kama tiyo ko timo bas tino gocho na tiyo ko gocho koro mai bambene koro affect number 7 koro trust bende koro lor piny koso bino yudo ng'ato mano emomiyo koro gik manotimo nagi oweyo Steve principles gi mise gi chendo ahinya e marriage e keny ma long distance iwinjo ingeni chieng' mono watim different types of marriages ka Nyasaye oyienwa chan different types of marriages nitie marriages mang'eny malich achiel kuom gi ma koro awacho luo nang'o long distance marriage amago ng'ini janeno gi jawinjo bong'eyo long distance ochalo trailer madhi Uganda en gi stop over kone mbugo jogi bogo li studio ka Dogi nyaka yue opek trailer nyaka modh mafuta correct kochopo wasi piny oru mamino lil oninde chop Busia piny olil oninde kochop Kampala trailer ole kitambo chop Bukoba kata mana ilo ni Bujumbura wana Burundi kaponi mana be okale mathoth kolo gik moko gigi abiriyo gi misegi ko gichenda inya long distance to ok long distance kende kata marriages ma jogo dak nenro kinyi piny maru ka gigi odhi otore pek achai bede malich ahinya nikech jadolo ido ka ji odak e ot adier picha magigolo go cha gin jok molurore kabisa lakini ka gidhi e ot ne jogo kuo kata e ot ka ibo yie to gidaka daka kendo ne nyithinde momako gi gari ibo yudo ni kila ng'ato tedo chiembe to chamo kien fridge na di achiel to ng'ane sa tedo to no bete kamo bete tanda bende gisepogo cho besi moko kata room sema tiji ninde ng'ato floor mama choro krinde room anye osej moko ninde sofa ang no chope gimomiyo weche makama gima golo hera e keny ang no tim jo mosatimo research wacho ni nitie different types of love mamoko itiyo godo ka ji pod wakendore pod ni kisera jok mosakendore ging'eny to iwinjo nitie gimo ni agape love, eros love, filial love to ging'eny ng'ato nowacho ni gina kia mana boro agape iwacho ni en unconditional itiyo kode kuom Nyasaye nikech en unconditional ng'ato oheri makati itimone marach en oheri mokalo nitie teko moro mamiyo oheri mokalo teko mar bedo ni ng'ato ni kod osiep emomiyo iwacho ni en ma Nyasaye unconditional. Then nitie fileo iwacho ni en mari wat brotherly sisterly wat kaka inyalo hero wadu kabisa miher kabisa makata gimoro chande to chandi inyi wadu seche moko kane wadu kata monyuoligo unya bedo wadu ni osiepni mabath osiepni ma iromo ga roma to udhi loso bono loso tudruok moro motegno majiwe mane ng'ani cha majiwe kani mane en go wadu machoko wadgi macha mano osiepne gimoro o attract kuome kabisa mo ochal gi ng'awa owadu to gi iluongo ni eros ne ma ji ng'eny go koro mowuok koni en eros love mabiro nikech nitie ber ma wuoke kaka kenyalo benefit and love mikelo gi fair mano ine miwacho eros ne makuru wacho ni en romance nitie iye ka affection nie iye ka to gi gimlo ni intimacy bende ka koro romance en hera affection no asewacho ni beto pek ang' ng'iye kaka dosanyisowa kaka iluongo gi dholuo to intimacy to koro en ok tudruok kende bedo achiel e ringruok mano koro eros odich ga ahinya bedo achiel ang'o e ringruok
magadek to ging'eny mokadwa donje gin aboro jo wacho ni aboro koro kawuono weros ema loso keny dungi nyayno nikech idhi tineno wuod wegi kata nyar wegi ugo mbaka to gikone uneno ka unyadak kamoro achiel to chako odak to uriwe jonyuolu to kanisa donje to gik makamago to icho ilemu to udak kendo ka Nyasaye to gweth chako donjo mag ang'owa mag nyithindo mane maloso keny koro keny ka emonego bed ni hera ng'owa nitie emomiyo kawuono topic wa en ang'o hera e ang'owa hera e keny ng'eny ka jowinjo moko ndiko nyakora maga jwang kamora mara miteka thul makende marwa ke chenro machalo koda kama ndi dak makare kama bende wakelo niga kacha thuond weche mopogore ka bende wayango ne to ere gima bende nyalo miwa mondo wadage yono makare kutudore ka achiel koda yor muma nitie dak makare yore mang'eny lakini ma wakelo ni dak makare kokalo kuom ndiko ma bende Nyasaye otimore nade mor godo kawuono bende gima bende wagoye mbaka kandi week manokalo nwa wuoye e topic mar hera gi wede donge marriage relatives and marriage correct kawuono bende koro wakawo thuolo makende mondo wagoye mbaka ne to kara hera mantiere keny chalo nade bende un jogo modak bende hera nitiere koso hera nolal udak adak ung'ioru mano be udak adier nikech dakalana ma bende koro yudo ka koro chai wuoke dakalana ma koro yudo ka koro kara wuod wegi oseyudo ot kamachielo to in memory mage mayro ni ka koro wuon paro nendo to koro kodhi aliel to ka kana ngi nyathi moro oko nikech gik ma bende inyalo ga losi ok en gima tek ahinya en gima bende inyalo losi wakawo thuolo makende mar wuok e chenro machalo koda kama kopo ne in gi medo moro amora kata kopo ne in gi sigana moro ma bende otimore ne osiepni bende inyalo miyo wane pachi tinyiso ne to chalo nade nyakoro mgejwang kata bo wadhi mana mbele kapod matayo chenro ni en Steve James kaachiel kod Elder Albert erokamano Okumu aka Kamichewa mane gundwa erokamano koro an kandi gi jok mabende osedonjo kaluongo ni Ateno Jane karibu sana nyakati ya Mombasa Filmos welcome Velma Yeko kani Kisumu erokamano karibu sana wan gi Evans Odo karibu sana wan gi Nyariro Dickson Junior mabende koro ni UN kacha karibu sana wan gi Chakanyane ka bende members moko ni kandi karibu sana wan gi odhiane koni wa stream page mar Chunyo Nagi TV kato bende Ox kacha bende wa stream ne korom gejwang mbono wangene to jadolo Kamichewa kato en bende jiwacho nango kumika kech koni bende wadhi live mano ka bende wan gi jo live ma bende luo koro chenro machalo koda kama wangene to koro giwacho nango okay ne wasoma ne comments moko ka kane wa post gini ne wayudo comments mopogore machalo kaka ne wan gi Haman Okumu Onyango wacho ni husbands love your wives, women be submissive, then love will overflow. Kamano nyaka jok moko bolre nyaka jok moko ang wasome Perpetua Rioba Mubasi wacho ni the song with the message kaito wan gi Melda Maseno wacho ni count me in odhi bedo kacho dhi puonj machalo koda kama Lydia Norbert bende wacho ni luo maber kabisa Bella Salin wacho ni oyiego maber kabisa Daniel Olal wacho ni kamano Elder puonj gigi erokamano ang'e erokamano Dan kaito wan gi Beatrice Okoth wacho ni wish you well in your presentation brother, happy Sabbath erokamano dunga ahinya ano ka members mosedonjo kandi maratari kendo budho iye ber iwacho ni budho iye ber ka maratari correct ng'ane ni to ka bende wan gi members moko kandi moko somo ote margi kwa kamano to karibu sana and feel most welcome from the young pododhi mana mbele kacha ni kechingeni ma ilongo ni dak makare correct history wacho ni chakre no chak puonjo dak makare ni
Ogendini mang'eny osedo konyruok mang'eny mathoth. Kendo yude ling'. Donge. Yude maling'. Yude maling' to mane maber. Nikech puonj kokel to ne okel ma ji konyorego. Ng'ato wuok from point A to point B e ngimane. Mano mondo wachako somo koro. Koro wadhi e muma. Pod wayare. Mondo koro wanindo be ruoth osiro gima wacho ni koso wawuoyo tok chiel. Mora ni wan gi mise abiriyo motegno magera. Kigola oko. Nyaka ing'un ne nyawadu yawa. Mano. Ni chal nade. Mise go kigola oko. To ionge keny. Onge gimoro ma ng'ato bo wacho i mise gi. E keny moko tuomo gi. Ing'eni nyalo wach ni ato king'iyo jadolo. Gini bende timore ga iyudo ni jogo modak dala kata modak e gweng'. Ng'ato noyudo nyako moro ma gidago maber kabisa. Ok agin go ahinya lakini gichandra idhier matin lakini giherore marach. To gini iyudo profesa moro to tame. Mano nyiso ni magi. Do you know ka respect ni kamoro kanyo? Respect ni kamoro ka. Bas. Genruok be ni kamoro ka. Bas. Jogi bende wuoyo sate. Jogi ogenore. Nikech en respect dongi in misa wacho en respect makata ka kuono dhiek to nitie kaka inyiso go jaondo ni kuono timonade ni kuono dhiek ajini yawa arega chane nyale moko matinde jok beyo kata to dak ni nyiso ni makaorumo dak ni nyiso ni makaorumo kata ka jaodi owango idhi wuoth to lawi maber madiero cha odhi ogo pas mowango okipade inyisi ni jaber material matinde gi betie No, in fact, la wacha nyo seti hapa. Lakini giye, iwang marai. Bas. Mano. Wasom. Wachako gi Johana. Johana aparga beach. Johana aparga beach aparga dek. Wadwa ng'en to hera. Nengo ne nango. Mondo hero obede keny. Nengo en ang'o. Mondo hero obede keny. Nyasaye nong'e gigi. Omiyo Yesu wuode owacho ne jopuonjre ne kapok wuok ni gima hera en ang'o. Johana 15:13. Johana Injili Gospel, yes. Johana 13. 15 Wesa 13. Correct. Mwacho ne onge hera maduong' ma ng'ato nyalo hero go osiepne. Wegi kanyo mondi. Ni onge hera maduong' ma ng'ato nyalo hero go osiepne, koma moloyo chiwo nigi ngimane. Koro kigichaki ng'am dhogi ni hero ng'ato to kochopo kama ni bana dietho mar ng'ani ng'ani mano timo kende ana to makosa mane motimo kende athoe nang'o kik athoe go pwadwa Kristo wacho ni atho dero to Yesu nosetho. Correct. Ni onge hera maduong' ma ng'ato nyalo hero go osiepne moloyo chiwo nigi ngimane. Mano hero. Chakidhi e Johana koro barua. Johana barua 4. Johana barua mokwongo 4. First John na yo moko ng'eyo Johana barua. First John chapter 4 verse 11. Chapter 4 verse 11. Chapter 4 verse 11. Wacho niya. Osiepena. Kaka mano e kaka Nyasaye noherowa. Kaka mano e kaka Nyasaye noherowa. To winjre wan bende waherre. Bas. Kaponi luongo in e keny, iwinjo kanyo we matin. To iluongo ni Jakristo. Koro okelo ni git fuon tiend wach mar hera e yo ma Kristo pare. Ka koro Nyasaye noherowa kamano. To wan bende nikech waseluongo ni wa Jokristo. Wayie kuom Ruoth Nyasaye gi Yesu Kristo gi Nyasaye Wuoro. Wabekaro ne gotimade wahere. To kucha hero kosenyiso ni en chiwo ne ng'ato ang'owa ngimani. Be wanyale. Wadhi Jo-Korintho. Jo-Korintho mokwongo. Watemo tego muma mondo muma oneni gigi be wasiro. Jo-Korintho mokwongo kawe 13th chapter. 13th chake 4 wacho nang'o? Wacho ne hera timo kinda. What are the most? Number chaki. Wacho ne hera timo kinda. Perseverance. Hera timo kinda.
ka dichuo gi dhako wacho ni gibiro bedo gi hera keny to kinda mar timo kinda nyaka bedie. Mar ariyo hera timo kinda kendo ong'won. Oko tim nyiego. Jealousy cha onge e hera ka. Kendo oko sungre. Onge pride e hera ka. Bende oko pakre. Andike manoma. Oboro. Ni oko sungre kendo hera be ok timnade? Be ok pakre. Wuon ng'ane chenje koso na kama ang'uono ni. Chieng' macheche chaki koso na kama ang'uono ni. Chieng' kor ng'abeto bernade. Ni koso pile. Anda ka koso. Kako oko pakre. Dhi wasa bich pod owuoyo. Abich wacho ne hera ok tim gima kuodo wich. Wuon ng'ane na nyisi ni gik ma mbele ji. Ikuodo wi wuon paru. Or dichuo kuodo ang'o? Wi jaode. Kama giwuoyo gi mon wetegi. Dhako ni chiema chiega cha yawa. Ma dhako mofuwo chal gi kiang'o gik ma kamago kone wuoyo ang'o e dhoge dhi mbele. Ok odwar mare kende. Ni era ok dwar ina akamraki maka korie mabeto makanya watu ang'o ok ber. Ok wang'. Winje. Bende ok omak sadha. Winje. Muma ni jathum moro no were kare kae kuma nogolo gi. Nyasaye ondiko gigo ka. Ok omak sadha. Ok otim ang'o? Hera ok tim gima kuodo wich. Ok otim gima kuodo wich. Ok odwar mare kende. Kendo ok odwar mare kende. Iye ok wang'. Iye bende ok wang'. Bende ok omak sadha. Kendo ok omak sadha. Ok inyal bukra buka dwe dhaw gi jaudi mbele ji. Kata dhaw gi wuon paru mbele ji. Bende ok chalni. Mi nyise kaka in bende mesechulo rent ne. Kendo nyise ni in koru nyi owetegi ok tug kodi. Kendo nyise kaka kiari to nyithindo. Kendo in simba dala omi ok obi kelo. Ide onge tija ni bende ok ichiemo. Wach matek. Asepidhi moromo. Idi chwa ila mane. Momodagi. Lakini mon moko bende Nyasaye onego konya. Ni to ma permanent begi yaka moya. Iwacho ni puonji yawa. Hera keny. Mondo hera obede keny. Magi nyaka bedi. Manyiso ni dhako ma onge gigi kata dichuo ma onge gigi mano ng'at ma onge hera. Onge. Mano bende kata kokene mondo timne counseling tinje sanya ko kata wini ma werigo. Counseling. Counseling. Kapo ka gida. Counseling kaendo tek mun nyisa ng'ato ni bana weri ng'ano. Iwacho ni bana the list gik mi pano timo ni maber to gi list motimo ni marach to itim kaka list ni wacho. Adolo kuonde moko bende dolo moko dwa uma ma ng'ane okelo ni monde courtship mondo koro ma adwa dagi ng'ane poka gidhi mabor to in wuon kipima pima ng'ane misa abiro gi onge go kata chiel itoni oto sagore pinga poko chak donje poko chake no gimitimo odhi gero gi gimitimo okinyisu nyarwegi ni were ng'ani chon inyalo wuoyo kod inyise ni inyalo nyiso wuoyi kata nyako sama gin together kata gin separate kech gin counseling dwar ga separate then together separate kamano koro sama utimo counseling tinyalo wacho ni mara nitie gik moko ma very important in marriage gimudwa donje ni ka ber ni Nyasaye to kudonje ten lifetime to ema timo nade ema separate to nitie gik moko mochuno ma debede kenya tema nema tek ine ka be in kode gigi onge go mera to nyarwegi ibet mane nikech aneno kudhi mudonje kaka chalni udhi duogo na bang' juma achiel seche moko be ka Nyasaye ka pira to ng'ato achiel kumenye duogo ng'ato ni maiti iwe mana mariek to kinyise ni haweri ma werigo muga ni yonge onge inya mana nyise ni bwana aneno ka on gi chandruok mo matin dhi ubed piny une giminyalo mire uru time mondo cultivate mana mayot mire uru time mondo cultivate gik maneno uonge godogi mondo ka koro duogo to duoge ka koro chwiny koro ibo kwan mayan go to kotamore tinyalo wacho ni oyo aneno kaka mwadhi ti ang'o onge mano gimiwach kitimo counseling nego beni miyo ng'ato options wacho ni miyo ng'ato options decision en mare correct ini miyo option mar ber to gi mar rach kamo yiero nikech ing'eni kin counselor timiyo ng'ani bana ma werigo to odhi otiyo gi pachi to kare nen giminyalo losi oywak ni nyako tho
ine miketho keny mari bas bangi ina pado ketho oda to moro ng'ama ni iwacho ni kikwendi cha gi gimo mien iwacho ni kikwendi cha ng'ato nodhi onyise mariek molokore makoro beri mo kendo dhi mabor molo kata ng'ama inyako no chako dhi yudo kendo koro rachie molo ng'acha oywakni koro nyisi hielo na giela to koro giyiero kendgi moyiero mondo kik chieng' oketa blame kuomi kamano ne jowinjo mabende koro ne chenro machalo koda kamandi semoko in gi jabathi moro to oonge kandi gima nyalo timo ne ni nyalo oro ne mana link to winji embo ne yurne kaka surprise correct mar keny mano mar keny ama ibi chak puonjre gigi ber matek to koro wawinjo mani bas koro nitie gima kisungu luongo ni ingredient to a happy marriage. Wow. Ndadhu. Ma koro ingredient ndadhu miyude. Do ineno ka ng'ato dwa tedo ring'o. Okaw kitungu, oketo. Okamano kaponi en go. Jomoko inyalo ni kitungu onge. Kaw gweno, jawinjowa. Idwa tedo gweno. Ji tedo mopogore opogore. Lakini gik moko mitedo go to chalre. Okaw kitungu, oketi. Donge? Okaw nyanya, oketi. Okaw ang'o kendo dania, hoho, gik ma kamano otiyo go te. Moko ka nyaka roiko. Moko nyaka chumbi. Jok moko to maonge ng'o chumbi. Gik ma kamago. Anano ndoa ni mchuzi. Bas, angi kene jowinjo meno. Giladha. Bas. Upendo. Inge. Koro wada we ingredient. Mamiyo keny bedo gi hera. Bas, ingredient mamiyo keny bedo gi hera. Nyanya mare nang'o kitungu ne kanye. To pi michwake go. To gik ma kamago. Seche moko ichiele to dongo be ni chwake. Number one. Isi ni pillars waka. Ni ka gi baba kuonde mowuoye. Ket gin pillar. Number 1. Wuoyo, communication. Kora da puonje matindo mondo wadhi go piyo. Iwacho ni wuoyo chalo petrol mar gari. Gari koket kamoro to onge petrol. Mondo odhi kama odhiye nyaka ket ang'owa petrol. To konge petrol to mondo osur kata matin nyaka ji dhire. Dongi dhire to okang' noswati. Okang' noswati. Koro wuoyo en kaka petrol. Tieni wuoyo is the most important ingredient mar keny. Wuoyo ka oting'o weche, words mitiyogo. Kat inyalo bedo ni in e ot ka. To kendo kini chando mine mang'eny gi chuo mang'eny. Kaka giwuoyo gi joutegi, iwe mano dhaw sechete. Kata ka nok odhaw, tiwe mano odhaw. Nikech ok oyiero weche mutiyogo. Ibiro, iyudo ka minodi ni e ot, maybe otimo gimoro, to gimoro ne kama ni intie, ang'o mane to isechaka to be ji ni ot ka. Mage tang'oti. Mana kichako. Yet sometimes it's annoying. Seche moko ne jok mabede koro donje keny. Ng'eni tire problems bende. Mana kama mamoro wacho ni Kanyasai ka nitiere kaka stages nitiere nyathi onyuol, omadho chak, ochamo ring'o, omol ki olak, ochako chung. Koro jok mabende odonje keny gi seche moko ng'ane pok obedo gi nyathi. Dhako ne ler ndalo mane pod gidet. Koro dhako ne osedhi onyuol kandi. To weche dhako ne ok ler ka nyako ne ok ler pampa ne ka socks ma nyathi moni ka dichuo ka dhi bedo mana lai. Hera dwaro ni kori konyo jaodi. Mana hera. Hera keny ko dwani be kori chako timo ang'o? Konyo. Mata nyisi ma ok apando. Steve kaponi in gi jaodi mokonyore. To kane poni roles obedo revised. To wajini Steve koro bedo gi nyathini dweche 3 ok idhi e tich ka nitiyo. In mama koro dhi e tich to in idong' e ot ka gi nyathini. Ibo yie. Kada mna dala dudi chedi. Achiel. We nyathi ma koro konyuol ma nindo mang'eny. We ma usetieko nindo gi ka. Dweche 3 ka. Ibo yie. Okoyot. Omiyo dichuo be koro sano nego bedo jakony. Ema omiyo serikal noketo ni paternity leave. Dichuo be miyo leave. Imiyo leave. Nango gimoko lokore. Nyathi tije tek. Moro nyithindo gi ng'e sama giro ga tie. Sa ochilo tieno. Sa biro tieno, sa 10, sa 9. Seche ma nindo mit cha.
Omiyo words mitiyogo, weche. You must choose your words. Nyaka yier weche mitiyogo kamitie, samitie, kako nigitie. Kata ka in ma iyo wang' mochwe polo. Mano gero. Number 2, weche mitiyogo nyaka bed weche maloso gim kadek. Kendo ma is very important. Ni weche midwa tiyogo, obed ng'ama miyo, obed dichuo. Kata ka chori owang'o yi mokuodo wiyi motune, to in ng'ama miyo. Weche mitiyogo nyaka bed number 1, nyaka bed weche manyiso hera. Weche midwa wacho nyaka bed weche manyiso ang'owa? Hera. Number 2, gin weche manyiso safety. Safety no gidholuo. Arita maber and security. Mano number 3. But safety kwe. Inyawacho arita kwe whatever. Mago nyaka bed ni weche miwacho, bed ng'ama dichuo, bed ng'ama miyo. Kiwuoyo weche mawuok e dhogi, kata ka weche no muomore, to bed weche manyiso hera gi kwe. Mano to koro communication dhi konyo kiny ka. Nikech most of times kitiyo gi weche ma harsh, ma kech, to ng'ama iwuoyogo cha manyo yo mo defend go themselves. To kosachako defend themselves to ka ji ok dhi winjore. Nikech iwacho to bolo, ibolo to bolo. Koro ng'ama winjo be koro onge. NPM. De chieno donje. Gima mine ok ong'eyo ni chuo mang'eny magidago ok ohero nyamiyo mabolo weche ma ok nyis hera, weche mokel kwe. Mano joma chuo ka en ng'ama goji to kanyo go to wuoki. To ka en ng'ama goji to odhi oling', odoke kukune. To ka en ng'ama ok bed kanyo ni en gasira mawuok to ng'ano wuok odhi e ba. Kaka kodhi e ba to odhi kamachielo. To chako wuoth bindi kamachielo, mano yawo ginene Pandora box. Koro kuoyo en ingredient. Koro akia ni nyawacho ni kitungu. Akia ni nyawacho ni pi machwako chiemo no. Onya bedo pi. Nyalo bedo pi kata mafuta. Kata mafuta. Mamiyo gikoro ringo. Number 2, listening. Ingredient. Winjo. Chikiti. Ji mang'eny ok chika itgi mar winjo gimiwacho, gin gichiko itgi mar duoko gimiwacho. Akenyo pogruok na winjo. Nitie chiko it mar winjo gimiwacho. To gintie chiko it mar duoko. To ni sama wuocha, in chiko it mondo gino wacha ang'o, an mana maliet en mane. Mi counter go. Chiko it is a very useful ingredient. Ma ji mang'eny okwero miyo nafas sana joma mine. Kochako wuoyo to ochaka modhiadhia ochopo eko paro ni en kendo beto asinga wuoyo go dileng'aleng'a. Iwinjo? To kendo koro achak gi mane. Isawacho gi 100. Aduok mane. To kendo to ng'ama dichuo to be nyalo wacho kido dichuo bende mana sogo. Mama onge kwe. Awuoyo ko ting'e ang'e to kawacho to iduoka koro ikiani chiko it. Mano namba dio, mano nie bwo wuoyo. Mano nie bwo wuoyo. What the ingredient mar 2. Koro awinjo kite kitungu. Appreciation. Dokoro kamano. Wuoyo kod jenen park. But kati koro appreciate gima wadwa timo. Luoko ni lepi maber, otedo maber. Kati ine mikelo chiemo. Wada appreciation joma mino era kabisa. Inyalo appreciate gi chiwo gimoro. Inyalo appreciate mana gi dhogi. Inyalo appreciate matimo ne gimoro mondo ibo yud thuolo mar yweyo. Appreciate ni osetiene. Machielo namba 3. Loso thuolo maru ma ji 2 oko mar ot. Chumbi. Finding time. Kae makoro weche romance koro tiye. Yo achache ni min ng'ane wasebedo to jumbe 3 ang'e migolo weekend edo ni dhi ywe. Ng'ato bo pendo ka un gi nyathi to. Inyawa ni ka un gi nyathi to manyo ng'ato ma rito ni nyithindo. Ka gi nyithindo minyalo weyo, higa achiel inyalo weyo. Do kapo ni tiyo tije ma ji tiyo tiendo ichako dhi tich bang' dweche 3 dweche 4 inyalo weyo. Kapo ni un ng'ama konyo. To ka nyathi mineno ok inyal weyo to inyalo dhi kod kamodhieno. To ka nyathi matin ne jadweche 6 to inyalo dhi go to arrangements umeka modhieno to be loso ne baby cot.
loso thuolo mondo ubed jadiwa. Kanyo ma koro chako paro kaka gimiwacho kaka Nujaya timo kaka ng'o kapod onge welo mang'eny. Just making time mondo ubed away. Ndala di ng'isa ka mikawe chiegi to dhi godo town kata min ng'ani kawuono sapa kiki chai. Kawuono watimo ang'o? Chiemo oko. Make time for the two of you. Jadolo wacho ni dina nyaka chame oko matin. Inyalo chamo dina oko, inyalo chamo lunch oko. Yaani tero nyawadu oko. Make time. Oko chunya ko dhi kuonde make space. Koro another question nane kuonde mudhi chame dina in kuonde mage. Di kama inyalo yudo dina midwa chamo. Kama iyudo dina midwa chamo, dhi cham dina. To sa e chamo dina ni, to dhi kama nyalo miyo thuolo munyalo goye mbaka. Ok idhi koro kata mbaka ok tim nade? Oh God. Idhi kamoro minjo ka thum wer mos. Thumbe moko mogo kaka. Idoko kete mos. Koro go mbaka ting'iyo wang' nyawadu ada ni kata isenyuol to pod iber. Bak nyawa. Bas. Koro kwa kanyo to era imotim nade? Nuodo gini tinde kiselualo mana. Choncha na ni sel. Kare gini medo sudo. Tibe medo bedo manyanga. Iwinjo ma fine. Iwinjo kuskus. Make time mondo bedo kamoro mopogore gi environment mapile ma not. And then in another ingredient ibelo thuolo mondo ibed kendi seche moko. Mama manye thuolo bedo kendo ok ni iwuok e ot mi dhi dak iwacho ni kawuono to gima natimo ka onge tidhi kamoro kata park you just reflect ng'ama dichuo be kamano just to reflect mondo ing'e to how can I spruce ere kaka nyalo medo tego keny na winjo bedo ji ariyo then nyalo bedo time alone then kiduogo kata koro iwacho ni chieng' manogo mbaka wuon ng'ane to nowacho ni maya matimo marach how can I change? You have time to do that. Machielo, and accepting that there will be disagreements. Iwinjo. Mano kokie mano, augoru pile. Mano ingredient manyaki ni accept ni there will always be disagreement. Nikech nonyuolu kuonde mopogore. Paro bo miu paro mopogore. Gik moko be kaka uneno gi wenge ube uneno gi motimade mopogore. You can never be 100% gimiwacho te. Kapo ni nigi keny ma gima ng'ane wacho ema dhi. Mano keny. Mano gima makiane nango. Nyaka ng'ato bede gi pache mopogore samoro. Okia ni bada yolo. Yolo. Mano gima orach. Iwacho ni wuon ng'ane gima to bendi. To abe apare kama. Then ubet pint watching okay why ang'o mi pare kamano na pare kamano nikech kama okay to ang'o miyo mara nitino ka mari ni koro ingo ti wacho reasons tu winjuru disagreement to kata ka ok uwinjuru to amwana odhi gi mari cha bed gi kwe ni wacho pachi tisedi menade isewacho tini iseyie ni disagreement nyaka timenade nyaka bedi in another ingredient en tego gendruok mantie ka niko ok nyal tego gendruok gik moko mathindo gi maketho gendruok kani ot ka gik moko ma ichako timo gik moko ma wuon paruok kwayo kata jawdi okaero ko wacho ni grube moko ti aneno ka isechako bedo mbekni mamnyoko go kadaka ne ka gitimo nade ka giber grube dong dewe small activities elago ko kidwa luwo gima nyawadu wacho ting'eni ikelo tabu gicha dhibedo makech ikelo pilo to nyawadu ok cham pilo iketho koro dhi weni chiemo chamo kendi chori bino ko sachako timo gambling moko tikweni wuon paro gambling to dhi tieko na pesa nikech onge chiemo sadhi gambling miduogo gi pesa neka koro fee utamwa yudo nikech pesa madwa tere fee itere gik moko to pesa hapa mwane to ikete bete tuke moko maonge mogik ingredient maduong' en mana chiwo ng'uono